Ndalo matin kende bang' ka japuonjre moro ma Kich e kaunti ma Migori Felix Owino rem yudo sir mar somo kowuok e apis gavana, ler osechako neno ka jopiny osewuok oko mar chokone pesa. Kolose e apisi mar Lolwe TV e boma ma Kisumu, Felix mane oluonge skund yowuoyi ma Mbita High e kaunti ma Homa Bay, lero ni omor ahinya kaka jopiny nowinjo ywakne kendo sani en gi yie ni hono biro timore motiek skul. Korka kore MCA ma Muhuru Bay, kama japuonjreno wuokie, Migosi Hevron Maira, owacho ni nyathino osebedo ka somo e thagruok ka sani okwayo jopiny mondo oriwre kode e konyo rawerano. Moluor Maira ne ochiwo nyaka namba ma isirogo somb rawerano. High school na ngitawinjo ni gavana nigi scholarship moro na apply for scholarship. Bang' application na succeed malongo vetting manokawa. Kaso kodong' juma moro achiel gi nus to giepo nokelna barua moro noweya nikech nasomo oko mar kaunti. Koro naketo gini e yamo, noketnaga e yamo ma jopiny nowinje kendo jomoko nogoya jek, en nojola gi pesa matin maginyayudo. Agoni ngero kamano mar Nyasaye gwedhgi gi tim kamano ne jomoko bende. Ne gikonya kendo na sani nayudo fee manyaroma for 2 years. Nikech adwa nasom for 4 years mondo abed engineer, mondo abed gima dwaro. Mano ok ane ka dhi konya. Koro akwa joka Good Samaritan, ng'at manya konya okonya mondo atiek somo, mondo chieng' moro ambe atim maber ne ng'ato. An Mheshimiwa Muhuru Bay, kendo biro ka wacho wach mar nyathi ma nyo bet dropped gi county government, nokoyudo scholarship. Nyathi noyudo marks 383 to atemo go erokamano nikech kana ogolo ywak to jopiny moko no owuok okonyo matin. So far tieko ne skul ema we are no after, to nyaka sani pod okoyudo pesa manyalo chope motiek skul 4 years. Well wishers oseketo pesa moko moromo chulo ng'iewo ne gik moko gi chulo school fee nyaka for around 2 years. Wagone gi erokamano kano kalo radio nam Lolwe, kendo sani koro obiro TV Lolwe. Adwa wacho ni en nyathi ma oonge nyalo kabisa, kendo ok en maber kata gimo nyalo chame ot onge, nikech kano otimo klas 8 nokonyal dak mane wuongi nitiere, nodhi dagi machielo, nodhi okawe modhi bet kode mo jopuonj moro mane konye kanyo ma otimo penj, osome chandruok in short. Koro omiyo kane ogik ni odwoge a national school Mbita High School ma notacha kano bet dropped kech nosekawe to miye barua kendo samo gik ka koro onge gimo nyalo timo kata dichiel ni obet dropped ma ok nyal tere skul gi county government. Ne very sad. Omiyo na apane joka nyaklondo ma Lolwe okawo duonde dagi. In fact odagi ne go painfully. Koro we came in and help matin manyalo timo to ok onyal chulo konyo nyaka giko mare. Osetimo kaka to the level manyalo, jopiny moko bende osetimo to the level maginyalo. So far koro odong' ni koro okonyal, en gi 2 years ma dong' okonyal dhi skul. Koro it's my wish ni de onyal konye ma otiek skul de bedo gima ber, nyathi mabokonyo oganda, en nyathi Kenya. So ikwanene en itself, wanene the entire county. So far ne namba ni no bet registered kendo en e custody mar Lolwe. To ka en ng'ato nigi kony moro kata sing achiel will help nyathini, inyalo kete 011
07 08 078. Yeah. Koro namba ni ema most contribution donje. Ok dwara gini kecho odhi to ichulo ne pesa direct e school. Ma ok ni ng'ato yudo pesa ni. Ok kata pin mare ni en wang'e. Koro it's odong gi the person man kode no. Yeah. To nying ma buwuok Sophia Owino. Yeah. Koro if you're touched, akwayo mana ni wakony nyathini. Konyo nyathini en konyo piny mangima.